Emmanuel. Ka wachako ni duol mar Commission for University Education mochung'ne weche mag somo mbalariany, ten mbalariany ma Kisii kod jokanyo mamoko chako ayanga chenro mar gero mbalariany ma Nyamira. Tok jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo chak gero mbalariany no kamoro ni Kiabonyoru. Kane giloso kinde limbe mar nono kaka gero mbalariany no mano bagi skul nyawuoyi mar Kiabonyoru Boys High School. Jokanyo gotelni kod jatatiji mar Kiu manongire Mike Kuria osingo ni geno ma mbalariany no biro chakore thuolo machiegni. Jokanyo go koro dwaro mondo jotelo duto kod jodak ma Nyamira onywak lwedo e gedo mar mbalariany no magilero ni korumo to biro kelo ber mogundho ne jodak. Ma biro juma achiel tok jodak moko 44 kotelni kod jaod bura ma West Mugirango Stephen Mogaka dhi doho madwaro chungo gedo mar mbalariany no Kiabonyoru e gima giwacho ni onur kod mibadhi kana mibadhi opong' kuome kod rem mar luwo chenro makare. We have had a meeting this morning with the Vice Chancellor and his team at the university. They have given us a lot of documentation which we are going to look at. But we don't only look at documentation, we also look at the facilities. That's why we came here physically, so that we can say we have seen it. We are going to be in support of the particular establishment of this institution, but we want to make sure that it is established in the right way, and we want to make sure that when it is established, your children and our children that will come to study in this university should also be available to go to study in other places after they leave here.